Kuom riwruoge mag rowere mathur ka koro sundo mondo mi komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda owit oko fuonde moko mag paro mar chik omenda ma higani ka giwacho ni obiro hinyo jopiny. E bwo riwruok mong'ere kaka The Youth Cafe, riwruogno koro ywak ni paro mar chik omendano ka opuodhe to oganda biro winjo matek ahinya to jogo mantiere kod ng'ol kod rawere. It was a hustler's government. So hustlers, tunaumia, sasa tutafanya nini? So I think that's the question that we're asking mostly. Why would you tax us even after calling yourself a hustler? Na wewe ni hustler mwenzetu. I think this was our government, so that's what we're concerned about. And I think also we are worried about the accountability. Tunataka tuangalie mkitoka hapa mnasema mnachanga pesa. You know, if there were incentives, if there was better infrastructure, if there was better health systems, if there was social welfare programs, you understand, we would understand that the subsidies are going to these programs. Koro kagi keto gik moko e bei mamalo, kagi medo taxes. Mano nyiso ni wan ok wabinyalo access nikech kata sani pod tek nikech jok mong'ol yudo tich mokwongo en gima tek. Dagombo ni sirikandwa mobedo led gi William Ruto otem matek mondo winj gima nowacho ne jopiny kane miye kura ni obiro konyo joma piny ka otero malo. Kik bedie ni no omin ama no owacho ni obiro mayo joma ni piny kotero joma malo.